Nyakoram gajuan kamora mintiere osero mosa aberio mano marudu chieng. Oduche maber chieng tarik prario dwe mar aberio higa mar alfario gi prario koda adek. Nyakoram gajuan inudu chieng mano mar ario mar ng'anyo mano landa kod kweth siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani ji aberio osetho. Kanyaka ng'anyo ne chakre odiochieng manyoro. Ji mohingo 100 bende nitiere kuonde thieth mopogore e pacho kaindi. Jibura bede pod odinegi etesendo bila ma opogore kamotingo jod bura mano ma Embakasi East Babu Owino. Jatend kweth mano mar Mungiki Maina Njenga kaachiel kod MCA moro mawuok e kaunti ma Homa Bay kod kaunti ma Siaya e kind mamoko. Kata kamano ng'anyo ma kawuono nenore mana e gwenge matin e pacho kaindi. Ka boma mano ma Nairobi dala dhi mbele kod tije kod ohala magi. Kata obedo ni gin ji mathoth ahinya. Boma noero ma Kisumu nitiere grube ma owuok oko ne ng'anyo to ok gin ndadho mang'eny ahinya kaka odiochieng manyoro. Kai kaunti mano ma Homa Bay to kod Migori rowere ne omondo wuok kendo rakruok gi obila. Mago e yore mag somo bende skunde mathoth e kaunti ma Nairobi kod Kisumu, Homa Bay kod Migori pod olor ka nyithi sikul kod jopinje ne orom chopo. Mago jopuonje ne orom chopo. Mae bende nyakorom gajuang timore kata bed ni bad migao mar somo ne olando ni skunde odhi nyime kod chenro gi mana kaka pile. Wan kaka TV mar Ramogi wabiro medo minyoni chal mar weche ka bende wakilo ni achiel kachiel gik matimore. Sama gitimore to kod joma gitimore negi. Machiegni e chenro mano mar Migago. Ka bende paro nyakorom gajuang wabiro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore mana kaka inyalo neno gi wang jowi mar kanyo nyakorom gajuang mano nyadendi Judith Omondi ma bende oseikore kanyo mar kelonwa chal mar wach. Ahinya ka bendo duchi makawuono migao mar somo ne olando ni sikunde ibro bed ka iyawo e counties ma bende nolora. Millicent Adhiambo nyakorom gajuang oseikore mar kelonwa report achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu. Wabiro bedo kwa tudre kode kwa dhi nyime gi chenro mano mar Migago. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro baka ma nyakorom gajuang. Nyinga en Sharon Ongawa. Wayud thund weche. Kwan jomo wito ngimagi Kisumu kalure kod hinyruok mar lisasi. Ochopo ariyo tok ng'at machielo wito ngimane okinyi makawuono e sama noyudo thieth. Kalure gi problem mantie mar maandamano. Inyalo golo nathini to wuok dhi school to badaye tinyo nathi ogo bam ne lisasi ol raba bullet omake. Mano en kasara kuom janyuol. Jopuonjre e thoth skunde e bombe ma ng'anyo timore ok ochopo e skul. Kata piny owacho lando ni somo odhi nyime. MCA Masia Township James Obiero Otare ochwale doho Masia ka MCAs ma Homa Bay kwedo meko mar jong'anyo.
Gajuan kamoro moro mintiere bed kodwa nyaka giko mar chenro makamaka bende kinde thuolo mar saa achiel kama nyakoro gajuan wabro bedo kwa nyisi gik madhi nyime e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Kaparo ni nyalo tudri kodwa kokalo lai magwa magote machuoka rede ka 600 ka mbui mar Facebook gi YouTube yudo Ramogi TV. An bedi tudri koda mbui maga iyuda @Sharon Ongao. Abro chaka yanga kod county mano ma Homa Bay. Kama moko kuom jod bura e county ma Homa Bay dwaro mar mondo mi owe thuolo MCA Makagan Ward mongere kaka Hamilton Odhiambo kod jomo makgi godo madirom 25 ma bende no make godo e kinde ng'anyo mag Azimio la Umoja. Ji 26 nyomaki odiochieng' manyoro ka kendo nogeng'negi e par obila e county ma Homa Bay kane rito chwalogi e nyim doho. Kata kamano komanda mar obila e county no mano mongere kaka Samson Kine no yango meko mano mar Odhiambo no kaluore ne ochano kendo telo ng'anyo mano e chuny boma ma Homa Bay kotiyo kod rowere. MCA mano ma Arujo Tony Otieno kod nyawadgi Michael Nyangi koro dwaro mar mondo mi owe thuolo ji duto mano mak e ng'anyo e county mano ma Homa Bay. And another thing, one MCA wakamo mak Makagan Ward. MCS te mano mark yesterday no be released. Tomorrow no time be released. We go county commandant everybody ka koro chalo gima fitina moro nitiere. Koro no wacho ni gima yot ni ngato ko maki otere court odhuogi e court mbo gidwa tere. Koro aparo ni wamiyo gi time nikech the law is very clear. Kang mak ngato ko konya be released through cash bail, mabe wasa request o gidwa mondo gi release gitere court from there. One our own lawyers mabiro dhi kode kod kuno ne chochni obedo matin e kind obila to gi jong'anyo dala mar Homa Bay kendo obila no temo matek kendo gikweyo ng'anyo to oganda mang'eny be nomaki kendo jotendwa moko be nomaki makawuono pod gine kar kobila. Gimwa kwayo en ng'anyo sama nitie to nego bed peaceful to ka obedo kamano to obila ok onego bed tiyo gi teko mang'eny. Nyakorom gajonko pogre gi mano skunde mago mag piny owacho e boma ma Kisumu pod olor e sama ng'anyo mar Azimio donjo odiochienge mar ariyo. Kata bed ni piny owacho nolando mar mondo mi chenro mag somo odhi nyime tok loro skunde mane county ma Nairobi, Kisumu kod Mombasa odiochieng' manyoro. Jonyuol ma bende nwaloso godo wacho ni giluor e wi arita e sama ng'anyo to pod dhi nyime. Nyakorom gajuanga gisani wawinja ne wach makamano. Kaluregi problem mantie mar maandamano. Inyalo golo nathini to wuok dhi school to badaye tiunye nathiyo go bam ne lisasi ol raba bullet omake. Mano en kasara kuom janyuol. Sirikal ok bi kawo patik mar thiedho ni nathini ni. Emo janyuol wacho ni nathine nyaka beda e ot nyaka chieng' maandamano ni okwe alafu to biro golo nathi dhi school. Ok wanyal golo kata bende jatendwa mar Machogu no lando ni mondo agol nyithindo dhi school kaluregi kaka piny chalo. Kaka piny nowacho ni nyithindo wuog mondo odhi school kawuono. Nyithindo pod ok ne nyal wuok madhi skul kawuono nikech piny ok ber kabisa. Giluor ni inyalo gogi lisasi kendo kaka ginyalo chope skul ne tek nikech onge geche maringo. Vile ineno ka jopuonje gi kata king'e skunde ma area wani onge jopuonje ma obire skul. Nyithindo luor kata jonyuol bendo luor. Ok gin safe kuom maisha mag-gi. Skul ok nyal yaw kawuono kata kiny kata orucha nikech Raila Amolo Odinga pok owuoyo about school. Mokwongo sirikal owe wuondowa ni wayaw skunde to nyithiwa tho e skunde. Nyathi matin nyocha neno ka nyathi matin ogo tear gas. Omiyo an kaka janyuol I condemn with the strongest term possible ni nyathindo kata jonyuol makawo nyithindo sama piny rach kamae ma jo piny owuok oko mondo ong'any ne cost of living
wawacho ni jonyuol magolo nyithindo ni mondo dhi skul, ubro nego nyithiu. Mtoto akienda hapo saa zingine ufurugu ikiingia uwezi unapiga tiaga, si mtoto akiumia wewe ndio unagharamia hiyo gharama. Sasa tuwezi pea watoto ruhusa waende kwa shule. Yakorom gajwangi no ducheng marario mar ng'anyo mazimio no luongo di dek e juma. Kabende koro duchi manyoro, sikunde no lor kuonde moko kaluore kod chik manyocha sirkal ogolo. Kano chopo odhiambo manyoro, piny owacho nochako golo chik ni sikunde duto mondo oyaw duchi makawuono mondo chiw thuolo mano mar chwalo chenro mag somo. Judith Omondi osebedo kaluonwa chenro ahinya kaka sikunde e kaunti ma Nairobi ponono ni olor kata oyo. Kendo gisani ubro bedo komiyo achiel kachiel. Judith kinyalo mona winja amosi ni misawa inyisa kanyo ni ntiere sikul mano mar primary mung'ere kaka Moi Avenue mantiere e kaunti ma Nairobi. Chal mar wach chalo nade odiochieng' makawuono? Erokamano Sharon, awinji mana kaka iwacheno achiel kachiel kowuok e skund primary ma en skund mar piny owacho mantiere chuny boma ni eki ma Nairobi iluonge ni Moi Avenue Primary. Asewuotho e skunde mathoth chakre okinyi nyaka koro sani wantiere Migago. Thoth skunde kata bende jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo odiochieng' manyoro nogolo report mondo mi skunde manyicha olor chieng' tich adek mondo mi odog skul odiochieng' makawuono ni. Thoth skunde Sharon ok odhi skul. Thoth skunde mana owuotho ahinya to e gwenge mane kweth makwedo piny owacho Azimio olando ni gichano bagi e rombe maggi ma kama oting'o Kangemi, kama oting'o Central Park, kama oting'o Huruma, magi gin kuonde duto mwasewuothe. Ahinya to skunde mantiere Kangemi noko yaw kata matin. Huruma wasewuothe, Huruma skunde moko no yepo to ka gik kar saa 5-6 jopuonjre no gol mondo mi odog dala, jonyuol no biro kawo nyithindgi nikech midhiro moko mag arita mano sechako wuok e gwenge go eko nikech rakruok mar jopiny kod obila mano chakore matin. Nyaka sani koro nwaduoge chuny boma ni ma Nairobi mondo mi wanene to ahinya to skunde mantiere apaya maduong' mantiere chuny boma ni ma Nairobi wantiere Moi Avenue ka. Magi kaka wasetwak gi japuonj maduong' ma pod nitiere skul kae okono wani okinyi makawuono jopuonjre manyalo romo 20 no ochopo kae mar yudo puonj. Kata kamano nikech luoro magin godo kata bed ni jatendgi ne ogolo report mondo mi girwak nyithindo kendo gidhi nyime gi somo, jonyuol noduogo kawo nyithindo go eko kar saa 5 kama. Miyo Sharon wanyalo wacho ni kata bed ni sirkal mano migawo mar arita motelne kod Kithure Kindiki kachiel kod migawo mar somo motelne kod Ezekiel Mashogu nogolo gima miyo jopiny mijing'o ni arita biro dhi kare skundego mondo mi somo dhi nyime. Somo pod ok odhi nyime. Jonyuol mosetwak godo Sharon mana kaka winjo ka jonyuol ma Kisumu be wacho ywak pod en achiel mana gi Nairobi kae. Jonyuol koni yes gidhi yudo lal kaluwore ni sani onego bed ni nyithindo timo penj mar loro tam ni eki mar 2. Miyo nyithindo nyalo yudo lal nikech somo ka nyathi olalo somo mar ndalo adek e juma mano en lal maduong' ne janyuol, to janyuol be koni onyalo bedo no chulo omenda mar somo to japuonjre ok yud somo kaka winjo be ni oyudo e omenda mochul. Miyo magi gin mana moko kuom ng'ur mwaseyudo kawuok kuom jonyuol. Pod wamedo luwo skunde gi to aneni kata moko ma pod oyaw kaka wasedhi e gweng' ma Westlands Primary nyithindo nitiere skul kar rombgi mak mana ni nok wanyal twak kod japuonj maduong' makanyo nikech luoro ma en godo, lakini nyithindo nitie skul ma Westlands Primary kendo somo dhi nyime. Parklands bende moko kuom skunde ahinya to mantiere oko mar apaya mar chuny boma ma Westlands kanyo somo dhi mbele. Japuonj wacho ni nyithindo ok odonjo te lakini modonjo gidhi nyime kod puonjogi. Koro mage gik mamedo luwo ni Sharon anwa koni ni to dhiambo e counties duto manyicho oduok sombgi kare kata mago manyicho kolor skunde gi kaka counties moko kumoting'o Migori, Homa Bay, somo dhi nade kuro. Magi duto gin gik manwa nene wakelne janeno marwa e wechewa mag otieno mondo mi gineni to piny chalo nade, bende somo dhi nyime to kata ka bende nitie jokanyo mag weche mag somo moloso en yo mane makoro kaluwore gi duoko kata mana gi dho ngere wacho ni turnout mag nyithindo kata mana bang' report kowuok e migawo mamalo. Migawo no paro mane kata okang' mane makoro dhi kawo kaluwore ni nyithindo ok odonjo e skul odiochieng' makawuono. Bende nitiere chenro magin godo kata mana tayo somo e yor mbui. Magi gin gik mamedo luwo kendo ang' wakelne nyako Ramogi to wakone ni ogik kama to nyithindgi koro seche moko ni thuolo mar dhi yudo sombgi.
Dikata kamano kapok awi mar mondo mi dhi e sikunde mabende nitime nonro mopogore opogore ponono ka jonyuola jopuonje samoro jopuonjre ne osechopo kanyo. Sikunde ma samoro jopuonjre ne onge, jopuonje bende na nitiere. Aparo ni mano bende penjo ma jopiny de gomb winjo. Sharon, achiel kuom skunde mana walimo gweng' ma Kangemi, bende kaka naselero ne jawinjo marwa en ni Kangemi en achiel kuom gwenge ma kweth makodo piny owacho Azimio nowacho ni gidhi bagi rombe mag gi madongo. Achiel kuom skul bende ma juma makalo nyithindo ma hao 50 ne oyude hinyruok nikech iro mano kire e skul no mar Tiagas en Kiumbuini Primary School. Miyo ne en gi ne ber kwa limo skul no mondo mi wanene to kata mana bang' sirikal singo ni gidhi keto arita makare bende jopuonjre ochopo kacha. Nwachopo kacha nitie jonyuol mano biro ng'iyo ka bende sirikal okelo obila marito skul no ahinya to kaluwore gi report mane Kithure Kindiki ogolo odiochieng' manyoro ni gin gi adieri ni arita dhi bedo makare. Jonyuol chunygi ne ok mor nikech kata mana kacha onge obila mane oketie e kar donjo mar skund no mondo mi gibed gi adieri ni chutho skund no jopuonjre biro bedo gi adiera mar bedo garita makare. Jopuonje ne nitie kacha jopuonje maromo 4 mane ochopo kacha okinyi poni nyithindo biro mak mana ni nyithindo ne onge. Mana kaka nasewacho bende kacha ko skul mantiere ni eki nitiere jopuonj mantie ka kinyalo ng'iyo toka ka kata king'iyo batha koni nitie geche moket ka manyiso ni nitiere jopuonj manitie kapok gidhi dala. Ni japuonj momiyo wa weche kata jopuonj ne kwan mar jopuonjre mano biro kai en japuonj maduong' entiere skul kai kendo en momiyo wa repodno. Skunde moko mwadhiye Huruma mogolie nyithindo kar saa 6:05 jopuonj ne wuok nyithindo ne wuok dhi dala to jopuonj luwo bang'gi manyiso ni jopuonj wuok gi nyithindo to dhi dala gi duto. Koro mago gin gik momedo luang' nwang'i ni to skunde ma nyithindo no dhi asewacho ni Westlands Primary School nyithindo nitie skul somo dhi nyime kaka pile kendo japuonj puonjo. Erokamano ahinya Judith Omondi kuom chiwonwa ler mar wach makamano. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa e kaunti ma Nairobi Judith Omondi ma bende luonwa chala mano mar somo e kaunti ma Nairobi. Kopogore gi Nairobi Nyakwar Mgajwang' bende ka pod wanyono mana Nairobi ka kotedre kod weche mag siasa. Jodak ma Kibra kuom odiochieng' mar 2 owuok oko e ng'anyo ma bende Azimio luongo mar kwedo piny owacho kod kwayo mondo oduok chien nengo mano mar ngima. Eriko Wenga nitiere e gwengego kendo dwaro miyowa mathoth. Wenga mana kinyalo mana winja mose ni misawa intiere gwenge mag Kibra isebedo kiluonwa chal mar ng'anyo e gwenge mago mag Kibra chakre okinyi ma kawuono. Chal mar wach nyaka sani mabeni nyalo chuoni Nyakwar Mgajwang' dibedang'. Sharon mana kaka chuno awinjo maler ahinya gie sani kuma antie an e alwora ma Fort Jesus kata Karanja mano e kar dak ma Kibra daka matin kata mana atwa matin ko Olympic Center kata stage kuma okinyi makawuono moko kuom rowere ma Kibra no chungo kinyi kendo king'iyo to kaka nitie mach makra sani pod liel matin ka dhi nyime ma okang' mokwongo kendo malo kuya chande Olympic stage won gie sani mach machielo nitie osodok chien kata kamano gokinyi ne en mach manen mala ahinya kendo ne geche ma ok malo kianda ok nyal kalo Olympic kachopo alwora makina kata alwora ma Karanja ka gie sani gimoneno en ni geche mang'eny ma ok town achiel ma ok town gilokre Karanja ka kecho ok ginyal kalo kod moko kuom rowere ma bende mana kaka wacho ni gidhi nyime kod chiwo duondgi kaluwore kod okang' ma oluong kod riwruok mar Azimio maneno ni gisundo sirikal mar Kenya Kwanza neno ochopo gigo ma gidwaro kama oting'o duoko nengo ngima piny. Gokinyi Sharon ne achopo e kadagni to gima ne en ni luoro nitie ahinya kuom jotelo mani alwora ni ng'eny gi machini kod migosi Raila Amolo Odinga. Inya paro ni Kibra ka en gwenge mane Odinga obede jatelo kaka jaod bura kuom thuolo maromo higni 20 koro en kod mbi kod teko mapek mokale e alwora ni to moko kuom jotelo kata jogi machiegni ka gin koluoro ni obila osebedo kamanyo gi kendo ok ginyal wuok oko apiaya mondo giyud thuolo mar telo ni ng'anyo ni wi mano magiwacho ni obila luwogi kech kadak ma Kibra ka ntiere ode mang'eny madonjo ka achiel kod wuok to gima wafwenyo en ni obila opong'o ka kendo ng'eny gi kuonde madonjo Kibra ka obila morwako uniform ka achiel kod mago mautha kod lady mag jopiny
okwor ka amano ni gitemo gengo tulo kata koko moro manyadhi nyime kaka kane wadhi alwora mar Fort Jesus mano kiwuok Toy Market kidhi malo hera mar Joseph Kang'ethe kuma nyoro nitie rakruok mapek tie obila man kanyo kendo gigengo oganda mondo kik giwuok ka gikadho Joseph Kang'ethe ka gidhi Adams mondo gidonj e apaya ma Ngong Road mar mondo gichopi boma ma chuny boma kuma kata Central Park kuma ne riwruok mar Azimio wacho ni kawuono kanyo biro achiel kuom kuonde ma gidhi chokre ka gitemo ng'anyo ma kawuono. Koro e kata ma Kibra ka Sharon gima ng'eyo en ni chenro duto odok chien kendo thoth duke olor ahinya to e alwora ma Olympic kuma chutho en kama jodak maka en kod pek matek mokalo. Koro en ni ok ginyal wuok jotelo mana koni kande na yudo thuolo seche moko kanyo mar twak kod achiel kuom jaod bura kata MCA ma Lindi mano Migosi Ochieng Jera mano temo ywak ni gisobedo matek ahinya chakro odiochieng' manyoro kata bang' kanyo ng'anyo oserumo nyo obila pod dhi nyime kod bayo jodak kod iro malungo wang' kendo en matek ahinya kendo gin luno samoro nyithindo matindo ka achiel kod joma mine nyoyudo ka ok gin maber ahinya kech iro kodonji ot to nya hinyo oganda. Koro gesani Sharon pod wan ka watemo luwo weche gi to gima nyako ni bada makwa chande manu kwe chande pod aneno ka pod ywarok dhi nyime kendo pod tiagas awinjo ke muoch ibayo kanyo kech obila kendo mahino mar maneno ni onge joma bro kalo mondo chop Ngong Road mana apaya maduong' ma Chimo Town mondo gichop ko chande kendo apaya ma Bangadu ko chande mondo lor don moko notemo gokinyi mang'ich notemo luol reru mondo gi ogode apaya ma ko chande lakini mana ne ko timre kech kacha bende nitie obila. Koro en narito neno to ama bo timre keche gi koka korgi gigombo mondo gichop chuny boma mondo gichung kod jotelo mag Azimio ma no luongo ng'anyo odiochieng' mar ariyo ma kawuono ni. Samo Sharon nya penyo to Odinga ne kanye ne otemo kaka jofwambo mondo manye kendo odiochieng' mar ariyo mondo ng'en to Odinga en owuon en kanye samo be ang' nowuog oko to obok sama nade to ler ma yudo kata malingling ma yudo kuom jogo machiegni kode wacho ni kawuono to mana kaka nyoro Odinga samoro ok nyal wuok to kapo ang' nowuo to bro samro golo na andike mabro wacho kodo gima dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Koro ok wapar kata kwa gen ni samoro ang' nowuok ka apia kendo matwa kod jopiny. Koro gima nyako ni Sharon eni e kadak ma Kibra ka pod lwasi pod otegno no malo rowere wuotho kendo ingen mana ka ng'anyo ni en mano mamuolo lakini ngata yote mawuotho samoro jomoko nitie kod mar pachi mopogore e alwora kaka gima nyako ni lwasi ni malo duke ng'eny gi olor kendo chenro mag ohala thothgi e kwanata malo kanyacho kata 60 chal kaman kod ng'ikruok mokalo e alwora ni Sharon makmana ka penjo machielo pod ani kadak makibira ka Sharon mana inya Eric Owenga gin mana ni penjo mabina dwaro penjo bende iseduoko kotenre koda chala hinya mag ng'anyo e kar dak mano makibra ka bende oganda mathoth bende ja penjo kinde ka kinde ni Raila Odinga bende ni kanye kata kamano mano penjo mabende iseduoko. Erokamano inya Eric Owenga wabro bedo kwa tudre kodi kwa dhi nyime gi chenro mano mar Migago. Nyakoro mga jonko wuok e kaunti mano ma Nairobi adwaro mar mondo medhi e kaunti ma Homa Bay kama bende wadhi ne e kaunti mano ma Kisumu kama ng'ata chiel owito ngimane kaluwore koda adhola mano mar magina manyo yudo e ng'anyo ma Kisumu odiochieng' manyoro. Mai koro chwalo kwan mar joma osewito ngimagi nyaka 2 kaluwore koda ng'anyo manyoro kende. Alwora ma Nyamasaria bende tulonyo muoch tok ng'anyo. Obila nokeo jong'anyo ma bende nodok e ndara odiochieng' ma kawuono. Millicent Adhiambo nitiere kod ler mathoth kentiere e kaunti mano ma Kisumu. Millicent kinyalo mna winja anyalo mna penjo ni lwasi chalo nade e kaunti ma Kisumu. Ng'eni chenro mar mbaka oromo benise nyiso motelo chala mano mar kor lwasi gisani manyien ma bende diwache. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kae ndi odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo mar ndalo adek mane ochiki kod riwruok mar Azimio. Kaka inya neno toka kanyo wan kod apaya mar Kisumu Nairobi ma kaka ineno kanyo weche wuoth ochung' kaka pile. Ohala onge, jo apiko ema nie e kaunti kata e chuny bomani kata kamano gin bende gionge ohala ni mar jowuoth mawuotho onge. Mano bende chal machalo gi bada kora chwich kae ni ma apaya mochomo State House mano apaya madhi e kar jot mar
ker bade ma Kisumu kaendi kod kuonde mopogore opogore apise mag piny owacho. Inyalo neno mana ka ji achiel ema wuotho kuondgo. Thoth dukni olor, onge ohala madhi nyime, jo apiko ema ringo ka kod kacha, kata kamano to gindunyo mana ng'wech nono ma onge jowuoth mora mora. Chal mar Kisumu kaendi bende en no chakore gokinyi ng'anyo no chakore mana maber kaka pile, no keta genga e apeini ko chakore kod kondele ka biro e chuny boma kaendi. Kata kamano obila no nyalo wuok oko kar romo kendo nyegi nyalo golo agenga go eko mane oketi kendo jowuoth kata jogo mane nyalo chopo town kaka jo apiko no nyalo yudo thuolo mar kalo. Mano apaya mochomo Jua Kali kata kar timo ohala ma Jua Kali kod Kamas. Kaka inyalo neno apaya ler chalo pap, onge gino madhi nyime, mana jowuoth achiel kachiel kod tuk maringo. Kata kamano onge gino madhi nyime kabisa. E bathe kanyo nyalo neno ka nitiere obila ma bende okichore kendo gichung' ka girito neno ni to bende nitiere jong'anyo manyalo pore mondo kel weche tulo kata okel ng'anyo mar koko mondo mi ginyal geng'o kata gine ni mwandu jopiny, jogo ma ok ochopo kaendi mag timo ohala ok oyaki. Mano bende ni kanyo. Apaya mochomo kondele bende ema wane sani, inyalo neno ka apaya no ler nyaka tung', onge gino madhi nyime kopogore gi jo apiko. Bande bathi koracham mar apaya no wan kod kuonde olomo kanyo bende omakore kod kar chung' geche maduong' ma Kisumu, ma bende kata gari achiel minyalo neno kanyo onge, manyiso ni ji oluor ni weche wuoth kata weche ohala ok nyadhi nyime ni mar jong'anyo nyalo ketho mwandugi. Mana kaka niseyango kanyo, Kisumu kaendi chal ka gima oganda obedo kod buok kendo giluoro kaluwore kod kaka ne nyoro tulo no muoch, hinyruok mane obedo ka gi kacha kotenore kod mago mag kidi, ahinya to mathoth no owuok kod hinyruok mag magina, ma bende oganda maromo 13 no nyal chop gode kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga, ma bende ji 2 owito ngimagi e hinyruok makamano. Odhiambo manyoro no bende tulo no muoch e alwora ma Nyamasaria, kendo jong'anyo kata jonjore mano okikore kendo pondo e jong'anyo ne onyalo monjo supermarket mar Pramuk kata duka mar Pramuk kendo yako mwandu kanyo no, ma bende bila potimo nonro e yango ni gin joma nade mane otimo tim makamano. Mane omedo chieng' makawuono ne olo bira kar romo kendo County Commissioner Hussein Alaso Hussein no nyalo chopo kama wachunge kaendi, ma bende en akekio ma Kisumu Boys, kendo temo wuoyo kod jong'anyo mane ni kago kinyi konyiso gi ni kaka ne jatend piny owacho odiochieng' manyoro kaachiel kod jatend arita ni odiochieng' makawuono kik gikel koko kendo giwere gi wach ng'anyo. Kata kamano seche mano temo nyiso jong'anyo kata jopiny ma Kisumu mondo ket kwe, jogo no ya kode tung' mosuo kendo no riembe, mano chuno County Commissioner no mondo oluor boma ma Kisumu odhi opondi e kar timo ohala ma Jua Kali e rogo moro kanyo kod jofwambo mondo nyal wuoyo ka okwayo jotelo mane oriere lemo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu kaendi, ahinya to manie bwo riwruok mar Azimio, mondo nyal loso kod jopiny owere gi weche ng'anyo kaluwore ni seche ma bende weche wuoth kod ohala ok dhi nyime kaachiel kod somo kaachiel kod thieth. Ngima mar Kisumu kata dongruok mar Kisumu e yor ochumi bende dok piny. Ne onyalo wuoyo kanyo kowacho ni kata jonyuol ok owinjo bed ni luor ma ok gigolo nyithindgi okelo odiochieng' ma kawuono ne gigeno neno ni sikunde oyaw, kata kamano mano ok otimore kaka no olandi, kendo gino nomiyo onyiso jonyuol ni ne ber ka giweyo nyithindgi bire skul nikech ne giketo arita moromo. Obila okwor kamoro amora bende bang' sa ka bang' sa e kaunti ma Kisumu kaendi ok inyal koso mokineno nyamburko mar obila kaluorore, obed mano moting'o pi malungo wang', obed mago moting'o jo GSU kata kit obila mopogore opogore manol kaendi matemo kelo kwe kendo neno ni ng'anyo mar koko ok odhi nyime kaka noneno odiochieng' manyoro. Ka ionge penjo moro amora bende ka wiyo ok owil, kawuono bende jotelo manyoro nowuok mane bende okeko obila alwora ma Nyamasaria mane ng'anyo ne okwaneno ndachgi kawuono, ma wakia ni ng'anyo gi norumo bang' keyo gi odiochieng' manyoro noeri. Ka kamano Sharon, mane chal mar ng'anyo odiochieng' mar 2 e kaunti ma Kisumu kaendi, aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod nono weche momedo tuche mesa mar ke weche mar Ramogi TV kowuok e konde duto. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, wawinji e yo makare kuom nyisowa chal mar ng'anyo e kaunti no mano ma Kisumu. Nyakwarom Gajwang' pod wantiere ka gi jofwambo magwa mopogore opogore e kauntis mopogore opogore pacho kaendi, ma bende biro bedo ka nyisowa chal mar fwambo e kauntis ma bende gintiere. Kopogore e kaunti mano ma Kisumu, Nyakwarom Gajwang', wadhi anene e kaunti mano ma Migori. Thoth skunde ma yudore e chuny boma ma Migori pod oloro odiochieng' ma kawuono ka jong'anyo nochako dino apeini madonjo e chuny boma no.
chenro mag ohala kod wuoth bende norochore kaka George Juma leronwa. George Juma gima thoth. George, mana kinyalo mana nyiso wa chal mar ng'anyo e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono dibedang'o? Kata kamanya kwa Mgajwang pod watemo tudre kod George Juma e kaunti mano ma Migori. Mana kaza nasi nyisi kanyo chenro mano mar ng'anyo e kaunti mano ma Migori. Rochruok bende no bedo kinyi ma kawuono wabiro bedo kwa tudre kod George Juma mana bang' thuolo mano. Kanyalo mana paro ni nyalo oronwa ote makamagi lai magote machuoka rede ka uchiel nono. Mbui mar Facebook, YouTube bende yudo wa Ramogi TV. Wabiro bedo kasomo ote makamago kwa dhi nyime gi chenro mano mar Migago. Koko manya kwa Mgajwang wadhene kaunti ma Migori. George Juma misawa geno mara ni winja odiochieng' ma kawuono. Nyalo mana nyiso wa chal mar ng'anyo e kaunti ma Migori. Erokamano Sharon, na winji makare mana kaka odiochieng' manyoro mane ng'anyo chakore. Ng'anyo ne chopo odiochieng' mar 2 e kaunti ma Migori. Kabende nyaka samo weni koro pod en ng'wech mar aputh njire kindo bila kachiel ko jo bende nyaka sani koro ng'anyo e chuny boma ma Migori kelo apano moria Isebania. Nyaka sani onge thoth oganda matimo gimoro amora kanyo. Chendogo mag wuoth ombemore piny, chendogo mag ohala moro amora onge madhi nyime. Kabende giminyalo winjo en mana muoch mar lisasi kaachiel kod iro malungo pi wang'. Mabende obila nyaka sani koro tiyogo mariembo jo bende nyaka sani koro osebedo ka ng'anyo. En rakruok mano chakre okinyi saa 11:00. Kabende chakre saa 11:00 jogo kaachiel kod ojende bende osebedo ka bete ng'anyoni. Ne omonde apaya bende ne gimoko mach. Kata kamano obila ne oringo mapiyo piyo kendo ne orakore kodgi. Kabende nyaka sani ojendego bende pod oramo ne nyaka gidwa ni mondo gichope e chuny boma ma Migori mondo gitim ng'anyo margi. Kata kamano obila bende nyaka sani koro kwor mathoth e chuny boma ni bende oramo ni onge ng'anyo ma itimo e chuny boma ni. Mae koro osekelo rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny. Kabende ma omiyo chenro duto moting'o mag ohala kaachiel kod wuoth nyaka sani koro onge madhi nyime. Kabende nyaka sani kotenore kod ng'anyo madhi nyime pok wayudo lipot moro amora mar ng'ama osehinyore kaka odiochieng' manyoro. Kabende pod wageno to wabiro yudo mathoth ka otenre e seche bende koro ng'anyo ni koro pod dhi nyime. To kwawe mano ka otende kod ng'anyo ma odiochieng' manyoro, nyaka sani lipot mwaseyudo en ni ji maromo 14 noyudo hinyruok, ma 6 kuomgi gin mago mane ochiel kod lisasi kod obila. Kabich kuom joma nochiel kod lisasi nitie osiptal maduong' ma Migori level 4. Kabende tendo osiptal noseyango ni kuom jogo mane ochiel kod lisasi gi 2 ma pod yudo thieth, 3 ne githiedho kendo giweyo thuolo modhi pacho. Ka ng'at achiel bende ne ochiel kod lisasi agoge be nyaka sani yudo thieth bende osiptal no mar Ojele bende yudore e chuny boma ni ma Migori. En gino bende nyaka sani ka jogo bende ng'anyo koro nyaka sani wacho ni obila bende koro pod tiyo kod teko mathoth. Ma bende giwacho ni ok ber wera ni gintiere kod thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo margi kaka chik wacho. Kabende giram ni kata tek kata yot chiendo gi mag ng'anyo biro dhi nyime nyaka odiochieng' makiny kaka yando selandi kod duond bugi siasa mar Azimio la Umoja. En rakmo bende nyaka sani obila bende komacho winjo ka bende koro ywak ni ojende koro nego dog piny kendo giwe tiyo kod kite e sama koro gibago ng'anyo. Kano wang'iyudo chieng' manyoro jatend obila e sab kono marongo Peter Kering ne oywak ni moko kuom ojende kar mondo ne ter ng'anyo e apaya nye gidhi e tesend obila kama bende koro ne gitemo mondo koro giba obila kod kite. Gino bende koro wacho ni koro chal ka gima jogi bende ok ti kod thuolo no mar ng'anyo kalwe kod chik. So e kaunti ma Migori koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to chiendo dhi nade, chiendo go mag wuoth chopo nade, to odiochieng' makiny kino chal nade ka jogo bende ng'anyo ramone ng'anyo ni biro dhi nyime kata tek kata yot. Kabende giramo ni obila koro migi thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo mar gima muol e kaunti ma Migori. Koro pod wantie ka wago tach mar miyo thoth ka otende kod ng'anyo ni e kaunti ma Migori. Kamana inya George Juma howinje yo makare. Kamana inya kuom chiwonwa ler mar chal mar ng'anyo e kaunti mano ma Migori. Nyakwarom Gajwango pogre kaunti ma Migori wadhen achiel kachiel nyaka gwenge mag Isiolo kama bende jatend piny Kenya William Ruto loso gi sani. Wawinjana. Asante watu ya Isiolo, hamjambo tena. Mimi nataka niseme asante kwa makaribisho vile mumekaribisha kiongozi wetu na rais wa Jamhuri ya Kenya. Ya pili, ningetaka nichukue nafasi hii kushukuru wananchi wa Isiolo vile mlimpigia huyu bosi yangu kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hata hivyo hata mimi hata sikuwa nimefika hapa mkanipenda bure mkisaidia rais na mimi nikakuwa naibu wa rais. Nataka niseme asante. Watu ya Isiolo mumeona vile kumekuwa pale Nairobi. Hawa waangwana walizukua zoea
Nyakoro mgajongo wagoni Musa hinya kuom ng'ikruok mano mar duol makamano. Kata kamano jatend piny William Ruto kanyakla kod jalupne timo limbe e gwenge mago mag Isiolo. Chal mar wach makamano biro bedo kwa kiloni kwa dhi nyime gi weche manyien mago mag Migago. Kopogore gi mano wadhi ne kaunti ma Siaya. MCA ma Siaya Township James Obiero Otare ochwale doho ma Siaya kaluwore kod ng'anyo manotimore e bomano odiochieng' manyoro. Otare ne odinne e stesend obila mano ma Siaya odiochieng' manyoro otieno kama ne ochopo mar mondo mi oda dhoge. Okiny ma kawuono johera mage ne omondo e doho no, kata kamano obila ne orakore kodgi. Boma ma Siaya odiochieng' mano mar ariyo mar ng'anyo ne odong' gunda ka ohelni oloro kendo yore mag wuoth bendo chung'. Nyakoro mgajonko ke kaunti ma Siaya bende chaka duogi kendo e kaunti mano ma Homa Bay. Chenro mag ohala yore mag wuoth ne orochore e boma ma Homa Bay ka obila rakore gi rowere oko mar boma mano ma Homa Bay. E kinde no ji 6 medo yudo thieth ne adhonde mago mag magina e kar thieth ma Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. 4 kuomgi gin jogo eko ma bende joma chuo ka bende 2 to gin joma mine ma bende ne yudo hinyruok e alwora ma Shauri Yako e kinde mane obila rakore kod jong'anyo. Jatatije mar osiptand kaunti ma Homa Bay Laktar Peter Ugola wacho ni joma chuo 2 manyo yudo hinyruok ibiro timne gi bero. Kwa tunatengeneza mlango ngine hapa kwa poloti. Kutengeneza mlango tuko watu 4. Tuko na fundi 2 na mwingine ndio wa 4. Sasa jamaa watu mmoja akatimbia wale maandamano akatimbia kwa poloti akaingia. Ofisa polisi akaingia kwa poloti, tunaambia tufanya kazi yetu poloti kidogo, wale ameingia geti na ametoka na nyuma. Hawa akarudi nyuma. Sisi tunaanza kuendelea kuendeleza mlango. Baada ya dakika kidogo fundi iko nje anapiga msumari. Mimi niko ndani nashikilia mabati. Naona kitu akanipiga mguu. Nilimwambia fundi, iko kitu amenipiga. Nasema hapana, wewe umebabaika. Kutoa sarwali. Damu ndio inakuja kwa mguu. Hiyo ndo sasa ndio akanipiga risasi. Lakini waseyudo ji 6 chwo 4 gi mine 2 ma nigi hinyruok e tiendegi. In fact kuom gi 6 gin gi hinyruok e tiendegi. Iwacho ni giwinjo ka gimoro ogogi, giwinjo muoch moro bas gi ka winjo ka gimoro ogogi e tiendegi go. To mine 2 gi to gina hinyruok mantiere pien gi oko. Ma gin waneno ka mine 2 gi chwo 2 gina gi hinyruok mantiere pien gi lit moro giwinjo kuonde mokuot. To giwuotho to semigi yedhe mag rem. Oke kaunti ma Homa Bay wachako duo kendo e kaunti mano ma Nairobi kama jafombo marwa Walter Nyambaga osebedo katimo nonro ahinya mar chal mar ng'anyo duchi makawuono osebede gwenge mago mag Kawangware kanyakla kod Kangemi. Gisani ngisani entiere gwenge mag Kangemi. Walter Nyambaga mana kinyalo mana winja chala mano mar ng'anyo gwenge mag Kangemi chalo nade chakro kinyi makawuono nyaka sani. Sharon e wacho maber ni kopone nyalo winji tanyalo goni wiya ni kare awinje yono mong'ith kendo weche tucho chopo. Antiere kar jot Makangemi mane wasebede kare okinyi kawalorore kawachopo e gwenge mag Kawangware kanyakla kod Kangemi to bende wapilore mwawuok nyaka Dagoreti ma milambo. Anyalo koni gi chirni alwora ni endi osebedo kod kwe e kendo chenro mag ohala dhi nyime. Kamine ma jo aswekra bendo yaro nyanya margi kachiel kod alode to kata mana jogo ma seche moko chwalo jowuoth magin jo mariembo nyamburko to kod matatu bende dhi mbele kod chenro margi. Kata bedo ni arita kwe oredo mokalo king'iyo ng'eya kanyo endo biro neno ka nitiere kanyo apisas mag arita kwe mantiere bwo lalo mantiere kaendi mane seche moko ni kod paro moro ni kiere kaka
chochni mag arita kwe nyalo bedo, mak mana ni nyaka chop seche gendi kata bed ni ging'eny machalo nade, to onge diro iro malungo wang' kaachiel kod buto kendo thinyruok koyieyo mayombo paka, mak mana ni nyaka chop seche gi kwe osebedo e alwora ni endi, kendo moko kuom tie geche kata tair mane wang'o ing'anyo bende ok osebedo, kaachiel kod ala mopogore opogore mosebedo kadhi nyime. Bed king'eyo ni apaya makedo kod mani odiochieng' manyoro nyo en kanyono ma oganda nyo ng'anyoe kanyiso sundo sirikal mondo ofuong ngima, kata bende bedo e lai manyime mar nyiso kit kaka seche moko ok gidhi makare. King'iyo malo kaendi, gin mine modhi nyime kod yaro ohelni mag-gi, kendo bende neno ni giyudo gimiluongo ni otonge mapile ka pile, gino ma ginyalo keto e mesa ne familia magi. Kacha chande en kanyono ma bende jonyamburko goye mauta to kod chiro maduong' ma Kangemi kaendi. Kopogore kod mano, Sharon, ne wandunyo ng'wech ma wachopo e kar dak ma Kawangware, iye kunde kama bende oganda kata bedni gin kod chuny mago kibikibi, dhano bedo mana kicha, joriemb apiko bedo mana tenge. Chal ni nyaka chop seche gi ne onge mach mosemoki bath barabara, to kata mana jogo ma bende cholo chenro gi mapile ka pile. Mak mana ni dukni mathoth to oyaw, lakini moko ma bende ni kod chir machalo mar jowi to bende oyaw chenro margi, kendo bende gidhi nyime. Ber king'eyo ni odiochieng' manyoro nitiere gimilongo kanyono matudo Kawangware to kod kanyo ma Kangemi manyoro ne oganda obede kod rakruok e kind obila to kod jopiny magi moke mach, kendo bende giwang'o e gik moko. Odiochieng' ma kawuono ok waseneno pogruok e paro kata mana ng'wech manyoro neno odiochieng' manyoro. King'iyo tung kocha chonde gin mago jogo ma bende yaro mauso lewni, jogo ma bende dhi nyime kod manyo chumbo mapile ka pile, kaachiel kod joma tatu ma bende nyaka chop seche gi kawo jowuoth kendo chopo e dier boma, to kendo bende onge gino ma ginyalo konowa kaka ne waseloso kodgi, mak mana ni gikwayo e yo makende ahinya ni jogo ma seche moko chwalo ng'anyo margi kik donjre gi jogo ma seche moko onge kod paro mar chwalo ng'anyo, nikech gilieko ni motelo ne maendi kikwano kit kaka moko machalo kaka lal manyoro nobeti kinde mag ng'anyo, to giluwo ni gino wegi gin ma pod gikwano lal kaluwore kit kaka rowere moko ma bende nyo oruore kod jogo ma jo ng'anyo manyo temo nyiso njore margi kendo ketho mwandu mathoth. Koro miyo odiochieng' ma kawuono giluwo ni gibiro dhi nyime kod chwalo tich margi, kata bed ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod kweth mage to ochiko ng'anyo odiochieng' mar ariyo kamaendi, gino wuon gibiro dhi nyime kod chwalo chenro gi mapile ka pile. Mana kibayo tung kocha chande nitiere moko kuom jogo mobedo kendo ging'iyo mana kaka chenro margi dhi, kendo inyalo ng'iyo ojende ma seche moko jabedo wi hotel e kinde mang'anyo maked kod magi, to kendo bende iwacho ni gin pangles gibedo akicha, to kata mano obila bende obedo kaendi. Ne wasebedo piny kod moko kuom jodito ma chwalo weche mag kwe ma bende ne waseloso godo ka giluwo ni nitiere kaka kata bed ni gisebedo kaka gichwalo arita mag kwe nong'no, bed ka seche moko gogi mbaka gi bende ne nitiere miyo moro mano owuok oko ka en bende koro nochiwo mana gimiluongo ni chak mondo mi ores godo obila go eno mabe oluwo ni kata mana pi modho seche moko ne ok gintiere go. Gin obila kaachiel kod moko kuom mane ogol e counties mopogore opogore machalo kaka mago ma Murang'a, Kiambu, emo ochop ka kineno buo kachande mogero gibedo moos, to kendo bende toko lalo ni endi gi bathe kocha nitiere moko ma bende pod onyonore, mak mana ni nyaka chop seche gi ng'anyo mapek manyo nene kar jot ma Kangemi to kod kuonde ma kaka Kawangware bet kod ok chien. Nyakora maka joang' mane kaka chal kaendi kinde motelo ne wan kod moko kuom nyithi sikul mane ogoli e sikul kadwaro ne nitiere mondo gidogi e mier kaluoro ne nitiere ni seche moko chal mar lwasi ok nyal bedo mamia ahinya mondo mi gidhi nyime kod chenro mag somo, mak mana ni gi e seche gi endi to ok osene ka rochruok mar arita kwe oneno. Ber king'eyo ni jatend arita kwe Profesa Kithure Kindiki noluwo ni onge ng'anyo moyie bag pacho kaendi ahinya te dier boma, kendo nochiw thuolo mondo mi chenro mag skul odhi nyime, mak mana ni kuonde mwaseluorore ei Kangemi kaachiel kod Kawangware wengewa pok okonyowa mondo mi wayud kanyono ma chenro mag somo dhi nyime, to ma wenge osekonyowa ma wayudo en ni nyaka chop seche gi chenro mag somo to ne ok osebedo ka dhi nyime, kendo ne warado kod moko kuom rowere mane wuok e sikul. Kachiel Sharon Pononi kod penjo, mak mana ni mane chal mar alwora mar gwenge mag Kawangware to kod kuondego mag Kangemi.
Mana inya Walter Nyambaga geno bro bedo kwa tudre kodi karamne kinde machielo weche magwa manyien mar mondo mi nyiso chal mar wache gwenge mago mag Kangemi gi Kawangware ka bende isebedo kitimo durbin chakre ukinyi makawuono kok manya kwarom ge jwang ka Walter Nyambaga olero kanyo chal mar wach chal ka gima duoge wange kopogre gi odiochieng' manyoro kaka ng'anyo nochuo chieng' ero kamna inya Walter Nyambaga dakika nyakwarom ge jwang aneno ken 44 tok saa 7 mar odiochieng' yena mar mon miaka yo mokwongo e chenro mar Migago aduogi mathoth ahinya ne weche matimore e kor gwenge mopogore e pacho kaindi kik di mabora. Machiegni chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chenro ni en Andruth Otieno. Tijini kana nachako higa mar 2013 nachako kaka fundi na wingo ne ng'ato. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Esigana mageno iketo etem to yebe kethore. Mago penjo magenda mida penja moyu mago. Dichuo moketo geno ne ir jaode kale masera mondo orit winjruok e kinde gi jaode. Tija maler no jabere momiyo bidhe kama chielo jabe. Kaka diera medo landore. Sene moko manono midwa bedo gode kor gweng kama ng'eny ok adwargi. Ofuenyo kara ni jaode en jandhoga maduo. Ng'e mabiro timore e Daktek Jumapil e Winam Cinema. Saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwar mgajwang machiegni kamora mora mintiere kende okang marariyo wadhi nyime gi weche manyiena mago mag Migago. Anyuola mar jatend Mungiki machon Maina Njenga kod jaod bura member kasi East Babu Owino koro dwaro mondo bila owi thuolo Njenga kod Babu masani nitiere lweto bila. Babu Owino no mak ching tich ariyo gotieno e alap mandeke mano mar JKIA kama Maina Njenga wachore no maki utino manyoro e dala wuon gi mantiere e gwenge mag Matasia e county Makajiado. Simfro Sokinda miyo ler mathoth. Ma e kaka weche ne chalo kinyi makawuono e tesendo bila mawang'uru Mwea, county ma Kirinyaga. Anyuola mar jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kidhore ne obila mondo ter Babu e doho gi winj bura momiyo mak jatelono. Now the issue is my husband has been detained for over 24 hours. From Tuesday 11 p.m. to now is probably maybe 40 hours that he has been unlawfully detained without explanation, without reason. There's absolutely nothing that my husband did other than fight for the rights of Kenyans, and but he's being persecuted for that. Kane otelne gi kod okinde Gwanjiru, anyuola go wacho ni gin kod luoro gima omiyo piny owacho siko daro Babu e tesende obila ma ok omiye thuolo mar yale doho kaka chik dwaro. He was arrested from Jomo Kenyatta International Airport on Tuesday night. Yesterday he stayed there. He never had breakfast. He has not taken even a shower. The police has not even provided him with food. He is starving.
They want to shakahola him. Which is not right. The police want to shakahola Babu Owino. Why is he not being allowed to access his advocates? Why is he not being allowed to access his family? Jatend Mungiki machon Maina Njenga bende wachore ni nitiere tesendo bilane. Njenga nyomako tieno manyoro e dala wuon gi mantiere Matasia kaunti ma Kajiado. Kwa saa 2:30 wakati askari walikuja gari 4 wakaanza kuwagaisha watu hapa wakisema wanataka Maina Njenga. Wakati walimuona wakampeka fengu. Wakati walimweka wakampandisha huko juu. Ule kijana wanakuwa naye naendaka naye mwangalizi wake wakaenda naye mpaka juu. Yeye alichapachapa kwa sababu alikuwa anauliza kwani iko simu iko wapi. Anyuola man Njenga wacho ni oging'eyo ketho magodo wuodgi kagi wacho ni Njenga nyoro ne okodhi e ng'anyo mag Azimio. Ni mbaya sana watu kukutwa ndani ya nyumba na kushikwa na kupigwa na bila makosa yoyote. Si kiwanja unakutwa hata sisi watu ingia kwa kiwanja, sisi natoka hospitali. Nikuuliza amempeleka wapi? Hata mmoja niko namwambia. Sisi mmempeleka Maina wapi? Na alikuwa anakuja kuangalia baba yake. Hebu tuende ukaone baba hata mguu hana. Mguu hana, haki mguu moja hana. Na hawezi kujitoa kwa hapo, hawezi jitoa. Na alikuwa anakuja kumwangalia. Hawezi kujitoa kwa kitanda. Babu Owino kod Maina Njenga nie kinjima pinyo wacho sendhiyo e wing'anyo mag Azimio madhi nyime pachoka. Kakoro wedegi dwaro mondo pinyo wacho owegi thuolo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ragimano jagoro mungirore Migago mar tudruok ngire Edward Kisiangani oseyog bila mano oseyogai mar Azimio Raila Odinga kuom thoe madhi nyime e pacho kaendi kowacho ni owinjo ochung ng'anyo. Owacho ni ng'anyo madhi nyime sani ema medo rocho uchumi ma pacho ka. Kisiangani owacho ni mbolea mabeche yot mane ochiwne jopur kod keyo mabiro e dweche matin mabiro biro konyo e duoko piny nengo mwandu mag chiemo. No wuoyo e romo e wi tudruok mar piny owacho e tiegruok e boma ma Naivasha. The Media Council, what we receive mostly from government, departments, agencies and ministries is a complaint about misrepresentation, no facts and all that, isn't it? And the media says, isn't it? So we need to try to establish those formal channels. Government gains nothing, totally nothing, and it is a useless job to think that the preoccupation of our government is to gag media. No, I want us to work together because media is part of us. So even you as communicators pass this message to our media houses. And what the government is asking for is not a sycophantic support from the media. Media should criticize us as much as they can. But media should also desist. Just like we don't want the media to be the extension of government, we don't want media to be the extension of the opposition. Nyakorom gajon kaluore gi lal mano mar ngima kod kethruok mag mwandu mamedo dhi nyime e pacho kaendi nikech ng'anyo. Jodolo kwayo jotend piny owacho kaachiel kod kweth makodo piny owacho mano mar Azimio mar mondo mi otiek midhiero mabende dhuolore. Kana giloso Mombasa e romo mokelo kanyakla jodolo mago mag kanisa mar PCA mar twak e wi weche mag kwe kod ratich oganda. Joyalo mag kanisa no koni piny Kenya kidek yudore kamarach moloyo ka ok okawo okang' mapiyo mar duoko kwe. Luoro margi en ni jopiny kidek medo hinyore kendo mwandu kidek medo kethore kaluore gi jotend siasa to ochung' kar tiendgi. Jodolo go koni giikore mar kelo kwe kanyakla, kelo jotelo kanyakla ahinya mano mar Kenya Kwanza kanyakla kod mago mawuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Anazungumza na hata katika ushirika wowote ule, hata kwa kanisa watu wanakaa kwa hivyo kwa sababu anazungumza na hata madugu. Kwa hivyo ni vizuri kama tu hilo ndilo suluhisho, watu wakaja kwa pamoja tukijua ya kwamba sisi zote tuna sehemu katika taifa hili na katika ulimwengu huu. We do not need to chest thump. We do not need also to say
that we are the only people who can agitate for the rights of other people. We need to understand that every other person in Kenya should take their rightful position and make a statement and say no to any incitement or to anything that will plunge this country into the state of lawlessness. Kama hali ya maisha iko juu, hali ya ushuru na mambo ya madeni, hiyo tunaelewa, lakini tunauliza wananchi, tafadhali tulieni, sababu vita haiwezi leta suluhisho. Lakini pia tunapoongea juu ya JPRC, tunaongea maneno ya haki, that is justice. Tungetaka kuuliza pande zote mbili, pande ya serikali na pande ya opposition, ya kwamba ni vizuri kuketi, kuongea pamoja. Jatend Migago mochung'ne pie pachoka Alice Wahome okwayo oganda ma pachoka endi mondo wuog oko mar mondo miyo kwedo wuok oko e ng'anyo miluongo kod riwruok mar Azimio la Umoja. Wahome wacho ni ng'anyo makamagi mabende osebedo kaneno nyaka e kinde ma osekalo miluongo gi ogai mar Azimio Raila Odinga gin mago ma ok osebedo kanyago lemo. Koloso e gwenge ma Embu kama ne otime limbe mago mag chenro mag pi. Wahome oseyo e okang' mager kethruok mane oneno juma mokalo e apaya ma expressway kachiel kod kethruok mane otima e apis jalup county commissioner Mano Maimali. To reject very strongly the call to Mandamano, because obviously it has been demonstrated clearly that the Mandamano that Raila and his team, unfortunately so, is a Mandamano of violence. There is death, destruction of property. You saw how sad the other day they destroyed the expressway, which is a project we have just released to the country for use. And this project we have not even paid. You know, it's a long-term loan project that we are supposed to be paying, but also using. It's also the entry into our country. So you cannot imagine the chaos that you saw on that particular express highway and other places where we have lost lives. Nyakorom gajwanga neno kanyo ka dakika ena ng'wena mar mondo mioro msaboro mar odiochiengi kanyo bedo makelo wa igiko mar weche magwa manyien mag Migago. Kamedo mana paroni ni wantiere gi jofombo magwa e kor gwenge mopogore opogore pacho kaindi mabende menyonwa ng'anyo mano mar odiochienge mar ariyo e jumani mabende Azimio nochiko odiochienga makawuono. Duto te ibiro bedo ka iyudo e weche magwa manyien Nyakorom gajwanga. Bende kaka pile ni oronwa ote lai magwa magote machoka riade ka uchiel nono mbui mar Facebook, YouTube bende ni yudo wa achiel kachiel. Mana kanyalo somo moko kuom ote mabende sebedo kioro. Aneno Okaka Nabii wacho ni pinye moolo jowadwa kata jopiny ok mor gi ng'anyo ko jatend piny mar mondo mi oduok nengo gik moko chien. Uma Biti imbeda neni wacho neno achiel kachiel kintiere gwenge mago mag Migori. Godi Makasiba Junior imbena wacho ni inenane no otegi kanya. Ataka Junior imbena neno otegi ka bende ikwayo mar mondo mi obila orwak uniform mag obila kik giti gi mago mag jopiny. Kok manya korom gajwang yena mar bun beko yo matene chendo pod iye lach nikech bang yo makao aneno ka timbak ndalo bende nitiere kaendi mar kelo ni chenro mano mar mbak ndalo bako yo matina kik di mabora. Adoro nying mar babwa nikech nogore ne pinyni. Onge wach ka eno sungre kamano. To en gima ber ka nyako machal kamano miyo joma dongo luor. Ang'o meni wacho ni alot ber? Atiyo bedo gi teko mang'eny kendo en ochal kaka superhero.
Jatelo Sarab Jit ng'eni an natemo kaka